igochone. Ntiere wach moro ma bewuok ka ndi jochiw thieth kawuono nowacho ni gidhi e ng'anyo tarik 23. Magoyo thieth mag clinical officers. Ang'o miyo wach ni otamu uloso? Wach mane? Mar clinical officers. In en wach mane? In wacha ni gine magiwacho ni gibiro dhi ng'anyo. Ano kan clinical officer oluga. Jaute ogolero. Daktari. Jaute ogolero. Mar clinical officers wacho kawuono. Tarik 23 gidhi e ng'anyo. Momiyo nikech wach margi winjoru. Ka giori to koro nyaka wachote gi maber. Mane gima giwacho en wach mane ote ni nyaka ichope mana malong'o. Koro nyoro nye chairman mar clinical officers ogochona iluonge ni Wachira. To oro na barua e WhatsApp. Tapenjo ni to Peterson oro na barua e WhatsApp, an pok aneno barua e ofis yawa. To awacho ni weche mag joma thiedho jotuo kata lakteche wasekawo motegno kabisa. Waseloso weche davji ng'eyo, waloso tema tinde davji mor kabisa. Weche mag nurses waloso te, weche mag UHC anyisi sani waseloso te. Koro margi ni ok ang'e ni en wach mane lakini wadhi lose. Giwacho ni oku mak lwetgi kaka umako lwet dakteche. Giwacho ni ntiere wasemako lwetgi kata nyocho medgi gimoro matin. Ogirimiti margi giwacho ni pok utamorugo e sei. Mane giywago weche karibu adek. Okwongo girimiti giwacho ni pok uketo sei. Mano CBA. Mano mar return to work. Ne giwacho ni usewinjoru magen gisego sei un pok ugoyo. Lakini wasewinjre? Usewinjoru. To ka wasewinjre to kara gitamore ni ok ugoyo. Gidwaro ni gibedo apenji ginyisi ni wasewinjre. Mane kaka ne giwacho. To kara mano kara ere ang'o mantie pok ugoyo pok ukete koku. Wanyalo winjore kodu kama to samoro ing'eni mano tok ka gi yor tich kocha to mano to tije waziri jagoro moro en waziri to jagoro makora kocha iluongo ni Mary Mudhoni. To nikech ang'eyo weche mag union gi kabisa kendo ang'e gi tiegi kabisa. Samoro ing'eni ka sirikal pok oketo koke to nitie samoro wandiko barua kata treasury mondo treasury onyiswa ni ket koki kae nikech koro waseloso pesa. Tiyudo ka sani ing'eni budget iloso ga kosesome dwe mar 6 to chakre dwe mar 7. Aso kendo nyaka yud supplementary budget nikech ing'eni kiketo gimoro amore koki to tiende ni pesa. To pesa no wan migawo mar thieth ok wathedh pesa. Wan be wayude mana ir Mbadi kocha. Koro ing'eni nyaka wanyis Mbadi ni ajogi nitie gimoro kae waneno ka wayiere kodgi ni ber. To koro nyaka wanyis Mbadi ni to inyakonyowa. To samoro osechopo ire kocha to wacho ni rituru matin an be samoro nyaka wuoge parliament. Mano koro karatandi. Koro atondi be nyaka ng'ini an be wang'i ane gigi kaka chal mondo kaduo kaduoku. Koro yudo ka samoro nikech ang'eyo weche mag union gi maber. Yudo ka samoro mane kopono Wachira kata Gibore owacho ni waseyiere. To gineno ka waling samoro mane gima timre. To ok wanyabet ni kech sirikal kodagi gimoro to sirikal bo nyisi no dagi. Sirikal ok nya dagi gimoro kod to ling. Kaka an wuodo luga ka dagi gimoro tabo nyisi ni ma to oyo ma ok watim. Koro adhi soma ne gima no nyisa no mondo aduok ni wach nikech koro ne giori. Ne gioro Judith Owoni. Aduok ni wach. Tarik 1 mano chiegni